timo Mumias odonje laini mar gimoluongo ni sugar reforms. Sugar reforms, Trevor, nigi iluongo ni objectives abich. Objective mokwongo, ing'eyo ni ka ji go opira to onge chike manyiso ji kaka ni ng'ane kinyono tie ng'ane to mani timo makosa. Mano kore weyo kane ndalo mane wan e skul sama onge rules. Kore weyo mondo papo dong ne jok miluongo ni bullies, jok matijgi en aduong'o wiji. To nyoch waketo chike ka ni mondo kaji jok manie e sugar sector ka gi joma ng'eny to ginyal ni kaka ng'ato dwar ni ng'ama nigi teko ema timo kako dwaro. Nyaka bedie chike mwacho ni chik en ochalo ndara madiny ma ji te dwa ni mondo olundara no. Number one en mondo waket ndara madiny ma ng'ata madwa bedo ka nyaka bedie ni nitie namba achiel igo tik, namba ariyo migo nyaka namba par igo gigi tik. Koro mano number one, mondo waket ndara madiny ma jok manie sugar sector kate giluwo, makikalo kanyo tiketho chik. Namba ariyo, wach ma niang', niang' ok en gima ipidho e ot, niang' ipidho e puodho. To gimosebedo thurwa ka en ni jok matiyo matek, jok manie puodho ka gisetiyo matek to jomoko ema chamo luchgi. Gima nyo watimo Mumias en ranyisi mwadwa ni mondo jal magolo luya bang' gisegolo luya tibendi bedie tipo mondo iwinjie mit marang'o mar luchi. Matiende wadwaro ni omwom odonjie ofuko mar japur. Mano namba ariyo. Namba adek, niang' katipur tionge pong' mirege onge gima diyudie. Inyalo mana timo gik moko kaka sukari nguru matindo tindo gi loso molasses me kor gweng'. To mondo yud pesa malong'o nyaka watere kama iluongo jareg niang' ma gin millers. Millani be nyaka yud pesa. Mano mar adek. Mar ang'wen, wadwaro ni kenjwa ka iwinjo